Kumachielo ni jodaka e Chiro mar Ringa e koro buogo ng'anyo ponono ni oko migi lipota e wi jala mabende ichiche ni nonegi kod wuon tich kuma bende notiyoe kendo bang'e nokwany ringre e kisima mabende nitiere e bamoro e Chiro mar Ringa e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Zerubabel Oduor ni miewa mathoth e wachni eri. Lit man nyathi kata tho man nyathi janyuole mong'eyo. Guda ngoyawa. Ne muol. Ane manyuole pinagoro gariyo. Mano emane chal mar aluora mar Chiro Ringa e rachonyo East Sub-County Homa Bay. Bang' ka rawera ma hike nitie diere lalo ngimane e yorno ma ok ni kare kendo ok owinjore. Ringa ka onge security. Gimomiyo security onge Ringa ka? Ka ng'ato yude kisima to kisima nie iot. To iodno pod ng'ato dhi mbele gi business. Mano to koro wach mane mwanyalo wach machalo kamano. Chutho adieri manitiere ni ng'ama noyude kisima iodni wuon otung'e ng'ama nonego ng'ano moso kanyo. Jumbe ariyo mosekalo, ringre Benjamin kata nying mong'erego kako yath pod nitiere od kano ringre ka pod jopiny dwaro ng'eyo gima dine lal kod ngimane e kisima, lipot mantie lwet obila ma oyugis. Kaluwore gi jopiny, ringre oyath ne oyude kisima mantie ba moro mane oyudo otiyoe, kanoyude ka otweye to chal ni onyume e kisima ma dhoge tin. Kendo penjo nitie mathoth gimomiyo ne miyo ma wuon bano ne omuono dho kisimano kapok otim nonro. Wach manitie ni mondo yawnwa kisimano mondo wang'e nguru mane iye kanyo. Kech kanyo be makaka japunyo wacho ni nyathi ma nyako ma nyag jaksi ni iye kanyo. Wadwa ng'e gik mane iye kanyo. Kisima nyaka el, min supu be dhorno nyaka lor kochakore kawuono, ilore chuth, ma kochako yawe ni polisi ogolo oda. To polisi ni mabiro do chopo kato yudo maka wabe waikore na lweny. Gari moro mar CID masiko chunge do kamin supu cha. Ok wadwar. Winjo, gari no kodor kamin supu nikesa matin gilma do kongo to yato tope mchani. Winjo. Mara re mogi en nia. Polisi machiemo gi min supu. Dhano ngima ni duong' moingo gimora mora. Ok wadwar min supu Ringa ka odhiolok migori. DCI ni en ng'ama chalo nade ma konegi ng'ato to gimoro amora nyaka nyocha nego yath ma wuogi ka ma dhi nyaka Meru ma duogi onge gimosetime wacho yath. DCI ni en ng'ama chalo nade to en wat ng'ama noneg ng'ato togne be ni kisima no ni oko mare ot inyalo wach ni ng'ato okiero lutore kata nikech piny mudho. Ng'amo lutore kisima ka ngima to iye kuot. To oyathni no gole kisima okone to awinjo ni ne kata mana dalili mora mora ni iye kuot onge nikech ne oko ogada dila oko in helpi. Oyath no negi to lute kisima no. Ng'ama ne nyalo luto yath e kisima no DCI onego nyiswa. Kotelnegi kod jakom Chiro mar Ringa Charles Ogutu, giramo ne gidwa ng'eyo mathoth e wi tho oyath, gimomiyo nomuon kisima kapok otim nonro, gimomiyo bano pod tiyo kaachiel gi obila mar DCI mabiro pile kanyo to bet mana piny madho kong'o. En ni postmortem notim kendo noyudi ni oyath nonegi. Ka nonege titimo nang'o? Ano kasomo security to wawinjo gik moko milongo ne scene of crime protection. Kama tabu otimore igeng'o mondo mi kik ji tim interference, mondo mi kitimo uchunguzi to yuda diera mantie. Shida ma wan godo ma ji owacho ka ni bang' ndalo matin to one kama ka okelo to se mana wale kisima kama no golene ma kisima ni oiki ma wachore ni nyoro no se tim nyaka tiling makanyo geng morumo. Penjo ma jaringa nego en ya oyath otho to pok oiki to yu postmortem wacho ni nonege ng'ama nonege tadiera idhi yud kanye ka scene of crime to se lor maslai mar ja ohala maringa ka
is very important, kendo ngimane nyaka wajali kabisa. To wadwaro ni miwa report mar wach mar tho Oyath kaber within 1 week onego wayude gimoro ma wanyalo share gi jowa ni ma e gima notimore. But kum business to e sani chakre sani report ochop malong'o ni kik business dhi mbele. Kisima nyaka yaw, to sami yawe wabed piny te mwang'e ni yawe ng'agini madhi yawe to yawe magi kuma wanyalo ng'eyo adiera mantie. Jodak-go wacho ni ok gibiyie iko ringre Oyath kapok obila otimo nonro makare kendo mako miyono ma ichich goni ne otimo timno to pod nitiere tich kaka pile. Oyath okel iki ka kisima pok oyaw mwang'e ni ng'ama nade modong' e kisima. DCI Omoyugis osiko kama ne gino timore. Odin bugo ka en kanyo. Adieri bugo scene of crime. Eni ike nang'o kapok keso rumo. Koso bugo ni no kayo jika. Bugo ni natimo jinade ka. To bugo ni kendi yamo maram gitinga tiole ye ka jite neno. Yamo maram gitinga tiole ye ma ike ka polise gi beneno. Jogi benigi security maru adieri. De wachni dwa mak jine mask ka dong do mak jite. Koso ng'ani en ng'acho nege mamit molo kaka corona nego ji. Kesi ni podi rito ng'acha ni ibugo podi rito mtoka Omabei to kong'i madhe ye kanyo gin gibet gi madho kong. Koro mano ung'e nade kaka kesu no inyalo yal. Ng'ano nyalo yalo kesu nang'o. DCI Omoyugis to we kesni. OCS Maringa kok dwa donje kesni en bende onyis ji ni gina ng'o matimore. To wabiro donje kesni kendwa, wabiro neno kaka watime. Ne Lolwe TV an Zerubabel Odiwuor.